Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono siro sirkal lwedo. Antiere kae kod Joshua Nyamori, okil Kamaloka kaachiel kod Buka Ngesa, jatend Communist Marxist Party. Kapok ne wadhi e yueyo Buka, anyisi ni mak paro e weche mag chik. E, koro awacho ni Constitution 2010 en product mar the struggle ma duto te jodhier gi jotich nogore ne lweny bwayudo ma kata Nyamori bende ne nitie ndara mondo wayud constitution no because we are fighting for a new constitution. Koro constitution waseyudo 2010 to en chik wacho ok ni koro iwacho ni president koyiero koro gigo mbaka gatandi gi Mbadi to gipogo apoga ji pesa. Nitie kaka pesa onego bed ni ipoge e yo makare ka sirikal. Koro onego wacho ne jopiny ni budgeting mitimo, in fact budgeting itimo gi member of parliament mari ma onego bed ni timo budgeting to timo oversight to timo legislation mari gi constitution masani. Lakini President William Samoei Ruto to waneno kosedonjre nyaka e legico kanyo, en koro odwa majority mondo pursue dictatorship mare e Kenya kae ma bende compromise lweny mane ji ogoyo bi ji otho ka gimanyo democracy mar new constitution. Koro wan kaka wan gi Nyamori ka e mosebedo e civil society be Nyamori be has been in the civil society for a long time, onego bed ni en emogoyo lweny mondo constitution 2010 no obed implemented e yo makare makonyogo jochan gi jodhier mawuok kumoro amora ma ginyalo timo nade ginyalo betie. Lakini kik wami jodalawa ni samoro ka jaluo moro oyudo kamoro to ni joluogo koro okonyore te. Wan wakwayo ni bang' broad based government kendo dong ibiro luongowa kae e studio kae wan wapenje ji kaka Nyamori gini to koro dhier oserumo Nyanza to nitie gik ma joluo oseyudo mane ok gi mane ok ginyal yudo ka gichung' ne adiera makande. Koro mano e wach e wechena mag manyo tich ka sirikal. Ooyo, an ok adwa tich ka sirikal. Gimomiyo ok adwa tich ka sirikal, sirikal manego jowa gi sirikal makwelo magi ok e sirikal monego bed ni wantiego. Mane manokwerwa gi Jaramogi Oginga Odinga kapok notho ni jok mano oloko tokgi ne goyo lweny mar adiera mar kedo ne piny ndalo mane ikedo ne multi party ni mago jo andhoga, mago ok jodongruok. Koro e piny luo ka ebe kik wera yara ng'ato ni ng'ato jaluo pero ma ja andhoga kose ma jaluo mochung' ne adiera makare.